Wadhiani Kisii, kaunti ma Kisii na achiel kuom kaunti mapacho kama osebedo katimo maber e ohala mar uso kendo pidho rabolo. Kata kamano, ohand rabolo kosebedo katimo maber gi e kindeni okang' makoro chuno riwruoge mopogore opogore mar biro gi yore mamoko mag gundho ohalano. Riwruogego sani loso math mawuok e rabolo ka bende gi oro nyaka math makamago e pinje maoko. Sharon Ong'ao nigi ler mar wach. Piny Kenya mangima, kaunti ma Kisii ong'ere kaka kaunti ma pith mar rabolo osebedo katime maber. Ma en kaluwore gi kor lwasi maber mosebedo ka neno e gwengego. Kaluwore gi nonro mar Migago mochung' ne weche mag pur kod pith, tons maromo 359 mag rabolo wuok e kaunti ma Kisii higa ka higa. Pith mag rabolo itime puothe maromo heka 6,350 ka oriw e kaunti ma Kisii. Kopogore gi mano, jopur mag rabolo osebedo gi achiedh nade ma koni kod kocha. Giwacho ni ok osebed kichiwonegi tiegruok makare mar chwalo pith mag rabolo. Walimo achiel kuom puothe ma itime pith mag rabolo e kaunti ni. Ma en puoth Viki Onderi, miyo ma bende ne ochung' e komb jaod bura mar kaunti ma Kisii, kata bende ne ok oyudo kom makamano. Puothe nitiere e gweng' ma Nyamataro. Ka odhi mbele gi tijege, en bende oloso math mawuok e rabolo. Viki leronwa gimomiyo ne ochako ohalano. I was looking at our people are really suffering and they don't have where to get the materials for them to plant. And when I started doing this lab, I supplied the tissue culture bananas to some counties. After that, I found that there is no market. Hakuna soko ya mandizi yetu. Tunapeana, tunapeleka watu wetu wamepanda, lakini hakuna soko. Nikakaa, nikafikiria, nikasema ni heri tutafute soko. Viki lerachiedh nade mosebedo ka okale e kit ohala motimo. Wakati mumeangalia hapa, mumeona niko na winery yenye nimetengeneza, tuko na more than 2000 liters ya wine. Kitu ningependa kuuliza serikali yetu kuu, na asante sana kwa Dr. William Samoei Ruto kwa ile kazi unafanya ya kusema bottom up, na nikupatia watu seedlings to provide water and also tractors the way you said uko Siaya. Na ningependa hapa Kisii ni kuombe na serikali yako kuu tukue na policies. Okech Titus en jal motelo ne math ma iloso e puodhoni. Oleronwa kaka odiochienge mapile ka pile chalo. Banana is one of the product or a raw material that is being produced in Kisii. But with this long period, we have not realized the potential of the banana in the Kisii region. And therefore, what we are doing for farmers to understand the importance of growing banana is the value addition. That value addition is we are producing wine, we are producing crisps, we are producing flour, that is the fortified flour. Okmana puoth Viki kende emitimo ohalani. Kilomita 7 kowuok kae wachope gweng' mong'ere kaka Menyikwa Bobasi. Ka warado kod grup jomamine mong'ere kaka Okweigama. Ka gidhi mbele gi chenro mar loso rabolo ma owinjo gi kow e pinje maoko. Grupni ne olos e higa mar 2007 tok tulo mane omuoche pacho kae bang' yiero mar higano. Ka dwaro maduong' en mar ting'o malo ohand jomamine. Pith mar rabolo emomi pek kae. Helen Omai leronwa mathoth kotenre gi grupni. Na lengo la kuanzisha hiki kikundi, tuliona wamama wanahangaika sana kwa njia ya kupata pesa, hata watoto walikuwa wanakaa nje hawasomi, na pia wengine walikuwa wanachukua mikopo kama ya Kenya Women, wengine hata walikuwa wamepomolewa manyumba. Tukaona ni vizuri tuanzishe huu mradi chama ili iweze kutusaidia. Tukaendelea hivyo tukiwa wanachama 6 kwa miezi 2. Kifika mwezi wa 3 wakaongezeka wakafika 15. Kata bende gitemo kar nyalo margi mar dhi mbele gi ohalani. Bende gintiere gi achiedh nade mathoth. Changamoto ambazo wanapata katika kikundi hiki ni kwamba hatuna dehydrators za kuanika ndizi nyingi za kutosha. Kwa hivyo tunafanya hii shughuli ya kukausha ndizi kwa kiasi kidogo kwa sababu hatuna dehydrators za kutosha. Kaluwore gi pek magikale, omiyo sirikand kaunti ma Kisii dhi nyime mar tieko kambi maloso rabolo mantiere e kar tiegruok mar ATC mantiere e chuny boma ma Kisii.
Kambini isiro kod kambi mawuok e pinje maoko manyaka sani osegolo siling milion 110 mar chwalo gedo mare. Sirikand kaunti ma Kisii bende geno ni biro golo siling milion 40 mar bero pur mar rabolo e kaunti no. Kambi maloso rabolo e kaunti ma Kisii igeno ni biro nyayo thuolo mag tije ne kwan mag jodak madirom 700 bang' ka gedo mare ibiro tieki. Sharon Ongao, Ramogi TV.